Jatend piny migosi William Ruto dok ne obila e pachoka kopuoyo gi kuom tich magitiye pachoka mangima kwa jo Kenya mondo mi kinde duto oluw chik kendo chiwo luor ne obila e kinde ma bende gitiyo tijgi. Owacho ni ka onge obila to piny Kenya nyalo koso bedo kod kwe. Omedo ni sirikande biro medo siro kata chiwo arita makare ne obila kod familia magi e kinde ma bende gitiyo. For the people who want to undermine, demean, try to intimidate our security agencies, I am telling them you're doing the wrong thing. Our security men and women deserve every support that we can muster for them to secure our nation. To every police officer, from the constable, the man on the beat, I give you my assurance that the government of Kenya will support you, will stand by you as you secure our nation.